stop actually the side source that we are actually hearing. Those side sources are not very, very, very healthy to the party. Jokanyo mata yiero mar ODM county ma Migori wacho ni yiero mar ODM nyaka koro tim kolure kod chik kendo ng'at mantie kod ywak onego chole sa mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ogai mar doho Martha Koome koro ywak ni mibadhi chako duogo e bad sirikal mar doho no ka koro odwaro ni mondo mi otim nonro makare. Koome olero no oseyudo lipode mathoth mag apisas mag doho machin mibadhi mieno kogolo siem ni jomibiro tud kod mibadhi biro kawnegi ondamo mar chik. Koome oyango ni doho dhi chuoga put mabiro nywako apisa mag EACC gi bedene duto mar kedo kod mibadhi. Magi nowachi romo mar jong'ad buche maigani manobagi e boma ma Naivasha kama thoro mar wach ne en lokruok kitiyo gi lony manyasani. Find ourselves on trial under public examination for how we manage cases and serve the court users. And regrettably, for renewed allegations of corruption in some of our court stations. This scrutiny is a moment of reckoning and an opportunity for deep reflection and reform. We must uphold the core values of fairness, transparency, integrity and accountability, and the rule of law. Technology should serve justice and not justice to serve technology. Over the past year, we have made commendable strides in enhancing access to justice, improving efficiency, and reinforcing accountability across our courts. These achievements are the result of collective effort by yourselves as judicial officers and our court staff who are working tirelessly to serve the people of Kenya with dedication and integrity. Governor Masia James Orengo oseo sirikal kuom deko chwalo omenda ne counties gino moyango ni thiro moko kuom dongruoge e counties mathurka. Orengo mane twak e kinde manoyuore nyasi mar chako ayanga gedo mar apise sirikal e boma ma Ukwala e kar chung' od bura ma Ugenya noyango ni jood bura mamalo oserem e tijgi mar keto sirikal tesre e chwalo omenda mag dongruok ne counties. Orengo nomedo lero kaka sirikal osebedo ka thuwo gi jopiny kaluwore gi rach mag apeyni mayudore kuonde ma giwuokie ka koro to kwayo sirikal mondo luw chik ma pacho ka e chwalo omenda ne counties. To bring resources to the counties. They are starving counties of resources. There was money which was allocated to the counties for road maintenance. If you ask a lot of people who are gathered here today, one of the biggest complaints is about the state of our roads. About the state of our roads. Now the national government is reluctant, and the National Assembly is also reluctant to make sure and to secure the funds which are made for road maintenance to come to the counties. Every day, everywhere I go, people are complaining about roads. When there's a road that is impassable, people are complaining to the county government rather than the national government. But many people do not know that the necessary resources for the maintenance of roads is not coming to the counties. Ot mar orofa 10 manochako osienyore juma mokalo kawuoni muko kod kaunti ma Mombasa karita mager oket e alworano. Jodak mane ni orofa no osedar juma mokalo kane oland ne jomodak e alwora mare bende mondo wuog motelo ne muko no. Apaya no manyali olore sama imuko orofa no manie ginga apaya matudo Nyali gi Mombasa. We have made sure that Mvita portrays patients wengine wameenda huko, but in the unfortunate event of emergencies, we have 17 ambulances stationed across different areas. We have enough fire trucks that are already stationed within different areas, and in a very, very calculated way watakuwa wanaingia katika ile scene baada ya mripuko ili kuhakikisha kwa zile vumbi ziweze
kutulia. We also have the team from the national government, and independently they're going to give us a report. We already have a preliminary report of what caused this issue, and you can be rest assured that action will be taken on those particular individuals or organizations that caused us to be in this place. Chenro mar piedho jogo madwaro bedo commissioners mag IBC mondo medo dhi mbele kaka wuono ji mamoko auchiel ipiedho ne lemono. Owinjore kaka chenro no dhi nyime. So at that point, were you a director? I was a manager. However, my boss would send me to represent him so that I'm able to capture the issues and we can follow up as an office. Who was your boss now? Because you told us you are sitting in the office of the CEO. Yes. So, meaning CEO is who was your boss? Is it the director or the CEO? The CEO. So the CEO would still send you to sit in a committee meeting where there is a director who is the substantive secretary of the committee. Mine was administrative and I was like an ex-officio. I didn't participate in the discussion. My role there was purely administrative, to capture the decisions that really needed fast tracking from the CEO's office. Okay. Yeah. Now, looking at the responsibilities of the CEO's office, right, vis-a-vis now that you are looking for a position of a commissioner, and having served at the CEO's office, and appreciating also the challenges and what we've always known in terms of governance of IBC, at the commission level, at the chairman's level, and at the secretariat level. What different thing that you will do to ensure that there is harmony in the governance of the commission? Right. Yes. Allow me provide context, Chair. Usually when a commission comes to office, they meet a secretariat that is so well versed with matters elections. And so here is a dichotomy. These are leaders who have come to lead leaders. So they're leaders by virtue of their authority, but again, they forget, sorry for using that word, or maybe they're not conscious that they are coming to experts who have been in the field of elections for more than 10 and now 15 years for the incoming team. So one of the things they must do, and if I am privileged to enter into that space, I would perhaps share with my team, is when it comes to a technical area in matters elections, partner with the secretariat. When it comes to issues to do with operations, oversight at that committee level. But sometimes when you don't know, please learn, be in the process of a lifelong learner. And those are the three items from what I have learned from experience. They forget they're coming to lead leaders, and these are experts in elections, so they must learn when to partner, they must learn when to oversight, and they must learn when to be taught, but also synergize from the contexts that they are coming from. If that is done, I don't see why we would actually have issues in the commission. Now you've told us what the commissioners need to learn. So what does the secretariat need to learn when they receive 7 new commissioners at IBC? Right. They need to learn, one, these are leaders with legal power to actually run. Noting that you will now be the commissioner, so what does the secretariat need to learn about the role of commissioners? I think there must be an understanding in IBC Act, Section 11, that the commissioners have come specifically to do 3 things: policy, strategy, and oversight. And that needs to be unpacked and aligned to the core values of the commission. If we say adherence to the law,
and you have brought a proposal as a secretariat, then they must understand the commission will only approve a proposal if it is in tandem with the law. Again, if you say your core value is in inclusivity, that must be demonstrated, and that's the work of the commission. So secretariat must learn to be humble as well, and to admit and to be magnanimous enough to be able to, bring the commissions up to speed to understand those things that they think they're experts in, so that there is synergy at that. But all yiero mag duond bura me kar chung'od buche mopogore ka nyaka sani yiero ma kamago pod omako mach e kar chung'od bura ma Kisumu Central, kama migepe 4 mawuok e wards 6 moting'o rowere, jogo modak gi ng'ol, mine to kod jodito walo jogegi mabiro chung' mondo puodhi kendo bedo jogo manyalo kelo winjruok achiel gi jokanyo. Millicent Adhiambo nitiere alwora ma Kisumu kono, kendo koro watudore kode. Mili, kinyalo winjowa maber, inyalo nyisowa kaka Kisumu Central en kama ong'e ni weche mag yiero thoro bedoga gi ng'ikni mang'eny. Sani lwasi chal nade kaluwore gi yiero madhi nyime sani? Erokamano ahinya Kabla, kachiel kowuok e mar duond bura mar ODM ma kar timo bura ma Kisumu Central kaka en achiel kuom kado tung'od buche 7 mani Kisumu County kaendi dhi nyime kod timo yiero mag jotelo ka kuom ward 6 mayudore e bwo kar tung'od bura noero. Sani endi dhi chwalo migepe kata delegate 4 ma owuok kuom rowere, mine, jogo modak kod ng'ol, kaachiel kod jodito madongo mag dho ngere idendo ni executive. Gichwalo jotelo magidwa ni ochung'negi, magidwa ni bang' chwalogi to ipuodhogi kanyakla kokalo kuom gino ma sirikal wacho ni consensus, kaka jogo mabiro chung'negi kendo biro kelo kwe kaachiel kod winjruok kod dongruok makare mar chama. Yiero ma kamagi nochakore gimoro sa 4:30 ka nyaka sani wayudo ka yiero ma kamago oseyier jokombe mopogore opogore. Kata kamano nyiriri machuok chien kaendi wan wadwa neno ka nitiere ng'ikni machwe matin kanyo, ka nitiere rowere mane ok odwa yie kod jalno mane yiero e kom mar jakeno, ka giwacho ni nitiere ward kuom ward 6 goeko mapok oyudo lemo mar kom moro amora, kendo jalno mane ochungi mondo mi obede kaka jakeno no bende ne ok giyiego, ka giwacho ni sani gidwa ni yudhe bende otel mang'eny e kombe mopogore opogore duond od bura mar ODM. Bang'e no endo bende e kom mar jalup jagoro maduong' bende ne odwaro bedo kod ng'ikni, kendo ywaruok matin nodwa neno e kind rowere kaachiel kod jogo mane ochungo jalno magidwaro ni otelnegi. Kiyudo ka nitiere ward 2 mopogore ma en Kondele kaachiel kod Nyalenda mane ochungo ji 2 magidwa ni okaw kom noero. Kata kamano ne gineno ni nitiere ward ma oseyudo jokombe mang'eny, koro gidwa ni ward ka ward obed ni bet kod jatelo kata achiel ma bende biro chung' ne jogo eko. Nyaka sani mokwongo ne jotelo giwegi mane kawo yiero ma kamago, to sani endi waneno ka apisas mowuok e duol ma ochung' ne yiero kata election board osechopo kaendi, kendo sani giluongo nying mag jogo ma jogo osewalo kata chwalo nyime ka jogo magidwa ni obed negi jotelo, ka gipenjo ka jokanyo oyie godo e yor consensus kata winjruok mondo mi yier jogo maonge ywaruok moro amora. Gi sani ywaruok manoneno ne oendo waneno ka odok piny, to bende pod wanyonore kaendi mondo wane ni to bang' ka apisas go mowuok e duol mar yiero kata election board akang gitieko, bende jopiny ang' ne bede winjruok achiel kata consensus mondo mi giyie gi jogo duto midhi wal, koso nitiere ng'ikruok moro amora mabiro bedo. Mano ma bende pod wanyonore kaendi mondo wang'i ane ni to yiero ma kama endi ang' rum nade kar timo bura niendi ma Kisumu Central. Kopogore gi mano, yiero ma kamagi bende ne dhi nyime kuonde tong' bura mopogore opogore. Aka ne wayudo ni Nyando constituency yiero ma kamagi dhi nyime Ahero Multipurpose Hall, Kisumu West constituency odhi nyime skul primary ma Kibwai, ka Moroni to odhi nyime Moroni primary township ground. Nyaka giseme kuonde ma bende pok wang'eyo lergi malong'o ka bende yiero go eko dhi nyime, to mano wecho bende pod waluwo mondo wanon ane matut ni to yiero ma kuonde mopogore go eko
to dhi nade nikech gisani oyudo ka nitiere weche moko bende liekore, nitiere kuonde ma yiero goyo ko ochungi kendo chik mondo obi otimre odiochieng' machielo, but mago bende pod waluwo mondo wabwang'e anena e seche ma ang' wakelo weche gi kukogi ka bende mago notimore koso gin mana wach mag awinjo mag ng'wenyo kuon. Ka kamano Milton, mabe gigo madhi nyime saindi, bang'e ka yiero ma kamago oserumo ang' wakel gi kukogi e seche mag amich welo kod oimore. Milton, aduoko ni kionge penjo moro amora. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel ka achiel kowuok e kaunti ma Kisumu, noketonwa ler e wi yiero madhi nyime Kisumu Central ka en yiero mag ODM. Ka wadhi nyime ni lwasi mar achiedh nade e kind jodak kendo e gwenge ma Kilibwet kod Angata Barikoi mantiere e tong' mar Kipsigis kod Kuria bang' achich mag kuo jamni mane ni koda bunde monjo dala Andrew Maritim kendo kwalo dhok 10. Maritim nolero ni masira nero noyude kowacho ni jodak e gwengego eko kod obila ne oluwo jokuoyego eko bang'e to kane gichungo menyo kane gichopo kamoro ni Koitembe kama ichich ni dhogo eko nopandie. Gino okelo midhiero ne jodak makono kendo en bende owacho ni kuo mosebedo kadhi nyime e gwengego en gima ok ni kare. Nowacho ni jumbe manok mokalo alinibakisha ng'ombe tatu moja na 2 ni njao. Tulifuata na astu mpaka kijiji ya Koitembe. Hao watu walikuwa na silaha na hao watu walikuwa kama watu 10 na wakati tulifuata hao ng'ombe tulipata hao njiana wakatupika risasi kama 5 hivi. Naona hata mzee wangu amechanganyikiwa. Hata anasema atafuata serikali msaidie yeye kabisa. Sababu ana namna ya kufuata hiyo ng'ombe. Sababu nimejikaza miaka mingi kutafuta hiyo ng'ombe. Sina namna ya kutafuta ingine. Serikali munisaidie sababu mahali ng'ombe yangu ilienda ni Kenya. Tulikuwa tumepitisha kwa mkutano mahali ng'ombe itakanyaka na kupotelea hapo. Wazee hapo, assistant chief na DO na police paka DC wa hapo paka OSBD wafanye chukumu warudishe ng'ombe kwa haraka. Na hiyo mkutano niliona tuliritika. Na ninaomba wakubwa ya ASTU na GSU na RTU waende walete ng'ombe, sio kupemberesana na sio kuwatafadhali. Doho maduong' ma Eldoret ochiwo thuolo mondo Maki Ibrahim Rotich ma en achich maduong' e nek mar jang'we kinda Agnes Tirop kaluwore ni kuom thuolo 3 moluwore Rotich pok ochopo e nyim doho mondo winj bura matude kod nek. Jatend obila e tesend obila ma Eldoret Central James Lenaso olero ne doho ni achijno ok osebedo kagoyo lipot kuome wuok tich ka wuok tich kaka nomiye chik. Dwe mokalo jal buche Robert Mwananda ne ogolo chik mondo mi omaki Ibrahim Rotich, kata kamano nyaka sani obila manono burano Johnston Sanga koni okia kama Rotich nitie emomiyo pok ochwale e nyim doho. Rotich manowe thuolo gomenda aching' maromo Sh500 nokwedo keth mar nego Tirop ka penjo maduong' en kaka nowe thuolo kata bang' yangore ni en achich maduong' e wi nek mar jang'wech Agnes Tirop. Of some level of laxity by the officers concerned before the court makes any further orders or give directions on the issue. I grant more time to the DCI in liaison with the OCS to enforce the warrants of arrest issued by this court. In this scenario that we have, I believe the investigating officer ought to have followed up on the matter regarding the issue of compliance with the order, given that the bail that was granted by court was conditional, meaning that there were some conditions that were to be satisfied by the accused person so that he won't be arrested. Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV en thuolo mwaka wa yweyo mokwongo e cheno mar migago to kapok adhi e yweyo asomane moko kuom ote museoro ka ni made no japeng bao moja aneno umakare kendo Ramogi TV ler Gotregea koni kaito Martin Ochieng Lago kawuok Ruea aneno Ramogi TV makare wacho ni Mosna Otieno Cheche
kanitiere Alendo. Kevin Otieno Amoth mar Kasarani Police Station, erokamano ahinya. Iwacho ni bende inenowa kendo ma etesen miyiero seche duto, erokamano ahinya Kevin Otieno Amoth. Kaeto chenro mar migago neno kendo morowa maratari kawan gi fundi David Otieno mar Ngomongo, mano jo dundo mtukubwa size ndogo. Felix Owuor mawuok Ngere Kobita owacho ni nyathi molal siano ni korwa, okang'e abro luwane wachno. David Obel kawuok Kipasi Kanyadoto wacho ni Ramogi TV ler nyaka gwenge ma Kipasi. Aneno lendo ka ntiere gowadwa Moses Ndinya owacho ni ka kod Aska Auma. Erokamano ahinya nyako Ramogi wakawo yweyo waduogo bang' thuolo machuok, kik idhi mabor. Easter, fill your table with joy and your heart with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, home of discount. Gidwa tie factory mari Mr. Andawa. Joma pachi kitin paro machalre. Temane wuoyo kodgi. Tiyo gi masinde go biro bedo mayot kuomgi, to kendo gibiro yudo pesa mang'eny. Ang'o ma gidwaro? Thuolo mar tiyo tijegi. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Machiegni kendo chenro manyien mar tiegruok ochaki madino fuk manitiere lony matiyo gi kompyuta midendo ni Computer Numerical Control mibiro puonjo jopuonjre mag tije lwedo e TVETs. Tiegruok ma kamano biro neno ni jopuonjrego yudo lony madwarore e chich tije mondo bednegi mayot yudo thuolo mag tije tok tieko tiegruok. Chenro ma kamano ochaki kod Wilfried kod Martha Ensinger Foundation kod Promotion of Youth Employment and Vocational Training Program ka omenda mag sire igolo kod sirikal mar piny Finland kod mar Jerman. Our aim is to bring practical aspects into the TVET training and TVET education, and I think that is very important that people actually not only learn from the books, but also from practical experience, and that is what I have seen here. We are having a social impact. We are telling people why they should do that. We are giving them a purpose. We are training them. We are increasing the knowledge. This is a success. And yes, it's also a little bit of a challenge to make a market develop even further, which is maybe not yet where it might have been, where it could be, or where it should be. But where it will be, I'm very sure, in the next future. Enhancing CNC machining training means equipping our youth with the precision, efficiency, and digital skills in demand for today's advanced manufacturing sectors, both locally and globally. Joloko ohala e kaunti ma Busia onyiso mor mar chenro mar keto teyni e gwenge kod chirni, okang' mosemiyo gitayo tijegi e thuolo ma omedore kendo duoko piny timbe mag maundu.
Kuonde manoyudo ber machenono gin Alupe, Kemodo, Kolanya kod ka tiegruok ma Bunyala kod chiro ma Mungasi kod Bumala. Cheno ni en kaluwore kod sir mar kaunti ma Busia kaachiel gi riwruok mar keyo stima e gwengego Serek madirom milion 150. Gavana ma Busia Paul Otuoma ojiwo jodak ma Busia mondo oti maber kod cheno makama maneno ni gisudo nyime e hala. Hivi sasa tunakaa kwa mwangaza. Soko yetu imepanuka mpaka watu wanatoka saa 5 saa 6. Si kama pale awali sisi tunatoka saa 1 saa 2 tushafunga biashara yetu tushaenda nyumbani. Hivi sasa sisi tunatoka hapa saa 4 saa 5 hata wengine wanatoka saa 6. Kwa tunafanya biashara paka saa 1. Vile saa hii tuko na light tunafanya biashara paka saa 3. Before hizi taa zikuje tumekuwa na wasiwasi sana wakati tunapeba mteja, especially ungemuona vyema na ungetambua kwamba yeye ni aina gani, angekuwa ni yule ambaye anataka kuua kuna silaha ungejua. Lakini sasa kwa saa hii mteja tunamuona kabisa tuna mzigo wake wakati tunakagua. And also sometimes when we give you power and you are not using it to generate revenue, then you'll be expecting us again to come to that center and pay for this power. You get it? Instead of what we should be saying that yes, we are already tumewaletea stima, there are welders working, there are people doing their businesses. So even our revenue expected to go up. So even if we are paying extra power, to the Kenya Power, as a county will be saying we have stimulated business is going on. Migo mathietho yango muoch matuo manyaldiema kata kolera e pachoka. Kochakore tarik 6 dwe ni ji maromo 97 oseyud gi tuo manyaldiema ka ji 6 osewito ngimagi kokalo kuom tuono e kauntis 3 pachoka ma gin Migori, Kisumu gi Nairobi. Migo mathieth koni gitiyo kaachiel kod piny owacho ma kauntis e gayo tuono. Otieno Daniel nigi ler mathoth. Kalore gi report mochiw gi migawo mar thieth kokalo kuom jatend migawo mar thieth Aden Duale, e kaunti ma Migori nigi kwan mamalo mag jotuo nyaldiema. E kaunti ma Migori, kwan jotuo nyaldiema osechopo 53 ka ng'ato achiel osewito ngimane. E kaunti ma Kisumu nigi jotuo 32 ka ji 4 osewito ngimagi. E kaunti ma Nairobi nigi jotuo 12 ka ng'ato achiel osewito ngimane. Kata obedo ni tuo mar nyaldiema osechopo e sub county 4 e kaunti ma Migori, thoth jotuo osechango ka ji 2 pod dhi nyime gi yudo thieth e kaunti no. Migawo mar thieth to kod piny owacho mar kaunti tiyo kanyakla mar keto kenge mag kedo kod tuono, okenge ma oting'o medo bedo kicha, tiego jochiw thieth, keyo weche ne oganda, rito ler mar pito kod alwora, tayo weche mag tuono. Kalore gi report mar thieth, tuo nyaldiema landore ahinya kokalo kuom pi kod chiemo mochido. Kuom mano dwaro nitiere mondo mi orit ler e kinde duto. Kuom mano migawo mar thieth onyiso jopiny mondo mi ojiw ritruok e kindgi kokalo kuom neno ni girito ler mar del, tiyo gi pi maler, rito ler mar chiemo to kod manyo thieth mapiyo poni gineno ranyisi mag tuo nyaldiema. Migawo mar thieth ojiwo jopiny ni giikore mar gayo muoch tuo mar nyaldiema. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. E weche makelo kuyo en miyo moro majegni 48 odine tesendo bila Mashinyalu kitude gi goyo kendo nego jaode bang' bedo gi gwandruok. Komachielo jal moro modak gi Ng'ole kaunti ma Vihiga kwayo kony mondo mi oik nyithinde 2 bang' min nyithindogo nego nyithindogo tok chwanyruok e kindgi. Jafwambo marwa Anthony Achayo nigi ler mathoth. Mae kaka jopiny e gweng' moro mayudre kar chung bura Mashinyalu nochiwo gi buok bang' miyo moro goyo mochuo nego jaode bang' bedo gi gwandruok mag dak. Wach makamano chuno apisas mag obila mondo chop kanyo mapiyo kendo ndhi achijno moyang nyinge kaka Olivia Shishali ma jahigni 48 mawachore ni notugo lweny to kuon par gi duogo pacho Modeko. Nilipigiwa simu ya kwamba familia hii imetoka imeenda kule chini, imefahamia huko sababu huyu mwenye amekufa alishinda huko na dadake. Kidogo tena nikapigiwa simu ya kwamba amekufa. Niko kwa mtoto yangu, kichwa imepasuka, ametoka damu kwa masikio na kwa mdomo nimeusunika. Jirende gilero kaka Shishali osebedo kagoyo wuon pagi kuom kinde. Huyu mwenye amekufa na mkewe huwa na msoso kila wakati.
hata kurudi kwake hapa kuna mtoto wake msichana mkubwa ndiye insist ya kwamba mama asiporudi hawezi saidia mzee. Jaluproth Makono no yango masira makamano ka bende ringre jalno ochwale kar thieth maduong' ma Kakamega ne chenro mag bero. Jana usiku saa 5 nilipigiwa simu na mzee wa mkijiji hiki akiniarifu kwamba mtu ambaye anaitwa Magnus Anyika amekufa. So family members wana suspect kwamba bibi yake walizozana kidogo, akachapa bibi yake na bibi yake akamgeuka na watoto alafu akamchapa. Hapo ndio aliona ameuawa. Toko machielo, lwasi mar kuyo podo kwa kanyola more county ma Vihiga kuma miyo moro nonege nyithinde ariyo. Jaod miyono, Francis Budoi, mabende odak gi ng'ol, lero kaka minode notimo tim makoch makamano, mabende sano weye gi midhiero mathoth. Niliwaza mambo mengi hiyo wakati alipomaliza watoto, lakini nikaambia tu Mungu nipe hekima na maarifa. Kaambia Mungu nisaidie. Francis wachonian kama tek kagowi mar kamika ni ringre nyithindogo ni malo moewe. So changamoto yenye niko nayo kwa saa hii ni mambo na moche na penitazika watoto. Sina penita wapeleka na sina bile ya moche sina na hayo vile nitalipa. Francis mabendo dake ot mipango bende nigi pek ka wuon odno dwaro mondo muk odeno kendo many kama chielo modhi dake. Pia kijana mwenyewe hana makazi mahali pa kukaa kwa sababu amekuwa akiishi kwa nyumba rental, na wenye nyumba pia wanataka wajenge nyumba ingine kwa sababu watoto waliuawa pale ndani. Kwa hivyo tunaomba mtu yote mwenye ako na msaada, mwenye anataka kusaidiana, asaidie huyu Francis na watoto wake. Hao watoto walichinjwa kwa shoka. Bibi alichinja watoto kwa shoka, ni uchungu. Jodak Makono lero ni min nyithindogo notemo kao ngimane, to kata kamano ne girese ma gichwagi kete lwet obila mayudre kar stesend obila ma Gamboji. Antonia Chayo, Ramogi TV. Wameduru lemo joka ma piny dhi karumo. Kawadhi nyime ni riwruok jodong luo kadho nam chumbi koro jiwo rowere mondo miyo ikre mar kawo telo kowuok e lwet jodongo kendo tayo nagi kaka owinjore. Magi ne giwacho e kaunti ma Kilifi e nyasi mar sidho Okoth Adera kaka jakom manyien manoyier mondo miyo otelne onagi duto mantiere e kaunti ma Kilifi. Joja oko nigi ler mathoth. En nyasi mane obagi Malindi e kaunti ma Kilifi mar sidho ayanga Okoth Adera kaka jakom manyien mabiro telone onagi duto e kaunti ma Kilifi. Jakom jodong luo kadho nam chumbi James Obara Kings mane otelone nyasino ne ojiwo jende mondo mi jowuoth kanyakla gi jodongo mar somo pachgi korka weche mag telo. Abiro mondo arwak jakom mar Kilifi mondo chak tich. Kendo akwayo ni jo Kilifi mondo aka ma joluo iwe owuoth kode kanyakla achiel. Mane kwa nyalo yudo gik moko kaka oganda moda Kilifi County. Ka wawinjore kendo waluwore kata gi josiasa mondo wawuoth kanyakla achiel. To gi kijende masani wadwa wene gi piny. Piny osechopo kama koro kijende joma tindo ema koro tenwa. To mana gibo telonwa ka giluwo bang'wa to wanyisogi kaka onego giwuothi. Mor gi gima otimore kawuono warwako ker mar Kilifi County. Akwayo ni wamed bedo gachiel, wager luo, wabed kaka familia achiel. Jakom manyien no ne okoni maino gidwa keto mar kelo nagi duto kanyakla korka weche mag ohala, siasa kaachiel kod dongruoge mamoko. Na sisi tunataka tuongee na sauti moja kisiasa, social economy, development yoyote tunataka tuwe kitu kimoja ili tudai haki zetu, ili watu wanapopewa maendeleo basari, watu wanapopewa mambo kama tenda, interest yetu, political interest yetu hapa lazima iangaliwe. Lazima sisi kama jamii pia tujihisi ya kwamba tu wakazi wa Kilifi tunaheshimika, tunatambulikana kama jinsi wanapotutambua wakati tunapiga kura. Tuheshimu hao pia.
iwe ni wanasiasa, iwe ni viongozi wa kijiji, wajue sisi pia kuna chemchemi ya uongozi wetu ambaye iko. Hatutaweza kufanya maamuzi ikiwa hatutakuwa na leaders wetu ambaye tumewaweka kwa mamlaka leo. Tutakuwa na utaratibu ya kipekee ambapo itatuonyesha barabara wakati ya njaa, wakati ya kushiba. Mageti Morese chagi matende jodongluo kadhodha na mchumbi koni giwo koko Mario Uganda duto mantiere kadhodha na mchumbi kanyakla. Leadership is a symbol of unity. Na hii ni muhimu kwetu sisi kama jamii ya Wajaluo na watu wote kuwa na kiongozi, kwa sababu itaweza kuleta umoja wa jamii, na panapopatikana umoja wa jamii ndio jamii inaweza kukaa na kutatua matatizo yao. Panapopatikana kiongozi katika jamii ndio jamii inakuwa na discipline, inakuwa na nidhamu. Without leadership there is no discipline. George Aoko, Ramogi TV. Oworo ka joluo koro wacho manoswayo iwe mani jo nam chumbi. E cheno mar ng'e gwenge wa kawuono warango gweng' ma Kolenyo mantiere Seme e kaunti ma Kisumo. Bende ng'eyo kaka nying mar Kolenyo nochakore? Milinya Boma nigi ler. Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni kendo telo machielo e cheno ni mar ng'e gwenge wa Jumani. Kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya, obiro ma ofuyo kendo e kaunti ma Kisumu e gweng' Senta kata Chiro mong'ere ni Kolenyo mayudore e sub kaunti ma Seme. Nyakwara Mogi, ka isekalo kata iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Kolenyo, ang'o mabiro e pachi? We winjane ni jogweng' kaachiel kod johala maluorani to pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar Kolenyo. Jaduong' mana ogedo e lomo wantie ka iluongo no Lenyo. To Olenyo ni ndara machon kapok lam nobiro mano chien kucho kapok ochopo 75. Ndara na wuok kocha Rough Road moro kocha kuwuok daraja moro yoreru kocha. Koro ndara no kana biro nagoyo kona tok ka jaduong' no. Ai kendo kosako koda machielo chako dogo turo korie chiro machon mawach. Koro niluonge ni kona Kolenyo. Emomiyo kana ka chiro nobiro ka kona chopo 1975. Ka koro lam koro chako ger lam ka lam biro gi malo, lam noweyo chiro machon gi piny. Koro jokana lao dongruok nikech lam en dongruok. Koro jodongo ang'wen no neno ni mondo lao lam mondo biku magi chako gedo e chipu lop jaduong' no Olenyo ni beno yie kodgi na gin anyuola. No yie kodgi ma oyie kodgi ma omiyo gi kama gichako gede. Bi ni Kolenyo ka en lop ji giwegi, ok en lop sirikal. Nikech na chiro ma government ong'eyo ni mwalo dong tiwa gere TTI mwalo kucho. Koro na ji nyiewo lope ka gi pesa inyalo nyiewo lopi kuom jaduong' ni to ai gero giri moro. Koro mano omiyo nyingo ng'iyo ni kona Kolenyo. Kani golo chiro mwalo piny kocha kiduoko chiro koni no chake gi ng'ama niluongo ni Olenyo. Ema no chako gero ute Kolenyo ka. Koro nogedo kamano manyaka chiro dokre oluong ni kona Kolenyo. Kech anyuola makar kae nying gi maduong' en Olenyo. Te kwaro moda kacho niluongo ni Mzee Olenyo. Koro kana nindo koro kae niluongo ni kona kene nte no yorcha ne waka mtoko ogo kona kama kodhi piny kuch. Koro niluongo ni kona Kolenyo. Koro mane nyingo mane ochaka ni kona Kolenyo. Lora no chak Kolenyo nikech nitie jaduong' maduong' manodak Kolenyo ka. Omiyo nochaka ni Kolenyo. Bang'o joparo mopogore ma jogweng' kod johala oselieko kotenore kod gima dine mi chak aluora ni Kolenyo. We koro wawinj anena adiri motenore kod kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng' ni. Kanya koro Kolenyo ni obiro kanen kwara man kwaro mar ariyo. Kolenyo nitie gi yowuoyi adek. Achiel niluongo ni Oburu, achiel iluongo ni Kwaka, achiel iluongo ni Waga. Koro nyach kwaro maka wuoyi. Koro Kolenyo kaka nochakre ne nitie dala moro ne nitie kar kona kachacha. Koro mae emomiyo ni chake ni Kolenyo nikech kona ne kona matie Kolenyo makwara. Kaka Kolenyo nochakre, Kolenyo kwara no ne en ng'ama nomako loka ma en Olenyo. Koro kano gedo kama ne ogedo dalane no
to nochopo kama koro ne kona mtoka koa kucho to go kona korieyo kolenyo ka toria wach mae momiyo nochake ni kona kolenyo. Nyakwaramogi mana kamano bang' winjo ler ewi nonro mar gweng' ma Kolenyo, we koro wawinj anena ni gweng'ni ma Kolenyo humbe landore kod weche kata timbe mage. Ok wahero weche mage maundu, kech wahero weche mag security bedo maber kabisa, kendo kata kapo ni customer oyudre eyo waka kata mana ng'ato oyudo sida eyo waka to watatu asida no eyo moro ma dhano nyalo tatia gi wadgi. Wan ong'eyo weche mag biashara kod dongruok e yore mag kelo gige dongruok kodwa machiegni. For example kaka TTI okelno machiegni, wan wa embrace wachno mwarwako timono kabisa, kendo ohalni magwa matindo kendo mwaloke iye ka waloko mondo mi skulno bendo yud kaka dongre to nyithindo boyud kaka konyre kuomwa. Wan ko jende kama jobola bola ma tegno gino inatela no kasa ne gere maber. To bende nitiere dongruoge magweng'ni ma Kolenyo osenyuolo e ngima johala kod jodak maluorani nyaka ne ochakre. Joma nitie community machiegni nochiwre ma uso lope ni investors. Ma investors osebiro mogero udi ka ma sani king'iye gi chien to pogruok duong' kabisa, kech wasagerore, wan gi sikul, wasebedo go mwalo ka TTI, chiro machon na waweyo chalo dong' lop sirikal. Koro kana wadwaro skul to na wabedo tich mayot ma sirikal ogero na skul e chicho machon cha. Koro wan gi TTI, mseme TTI. Waseyudo kiwanja na waonge godo, na wana kiwanja no mana machon cha. To waseyude koa e bunge wan go sani, osebiro mogero na kiwanja, wan go mwalo ka pap Kadundo. Gidongruok mamoko mang'eny makoro wan godo. Wasegero Post Bank, wasegero Equity wan go iye ka. Waneno ka gedo medre kendo odhi rapidly, to gimomiyo gedo medre no en dongruok maduong' mokelnwa kaka TTI mar Seme Technical, omiyo dongruok koro betro oshut matino medre. Chon ne apaya rach kabisa, sana madhi mwalo yo TTI no ne rach nok ginene, ne onge gima long'o mane timre. Koro sani waneno ka apaya omedre, wan ga peini maber, osiptal be wan go machiegni, skunde wan go, pi bende wan godo ma olosnwa kaka gi individual but okonyowa. Ano kasa ne Kolenyo mar dongo hapa ni kia kombewa sani en town. Kia kombewa kichebo kai ide mai next town, ide kurika town onge. Hapa ne dongruok mtieni kide ni ma grofu ni no ka grofu ni. Ano ka wadu maber kod marach. To kata bedo ni jodak kod johala kwano dongruoge achiel ariyo adek, gin rem mage ma pod nitie ma kokele alworani ma Kolenyo to Kolenyo biro dongore machal kod gwenge mamoko. Omiyo cho waonge gi chiro ka light ma nyalo konyowa kuom nyithindwa masome iye ka, manyalo konyo mondwa ma usi asekra, ok nyalo konyo e yo makare. Ka gitieko to gitieko moleo, kendo juma richo rito gi koyo mokonje nikech security light no onge. Koro akwayo sirikal ni ka giyie to mondo gine kaka digikonywa kuom security light mondo me nyithindwa masome TTI ka kata jogweng' ma kata koa e chiro Kolenyo ka to yudo ka koro gin jok man gi luor ahinya ma koro ginyalo bedo ni giloro tich chon. Ni mar Kolenyo ka e seche ma sirikal biro to ka osuru to dok go malo, to seche ma wadwaro kony to gigoyo wa ni Kolenyo ok en lop sirikal. Koro kaka wan joma dak Kolenyo waneno sirikal mayawa nikech sa osuru gikawo kuomwa, sa dongruok to gipingowa. Mano ywak ma wan go sirikal mondo okelnwa chiro mar public market ma ji nyalo uso, waonge chiro. Sirikal okelnwa cho. Waonge street light nikech nyithi skul osebiro kama ng'eny kabisa somo ka. Street light onge. Koro miyo maundu bedo mang'eny nikech ng'ato yot mondo olivie mudho mondo timni marach. Koro mage kwe ma wan go kaka jo Kolenyo mo sirikal otimnwa. Iyudo ka samoro dukni wa pod ituro ikwalo. Ai mar ariyo wan gi kaka mine sana ma uso aswekra. Iyudo ka wabiro uso to ka gimoro hingi kata ni oko to kaka inyalo dhi e cho onge, tax to wachulo kendo jodukni ng'ado license gichulo tax, to pok omiwa gimoro kata kaka cho manyalo konyowa e Kolenyo. To Kolenyo en chiro maduong' moting'o sub locations karibu adek, to waonge cho. Koro wan joma mine samoro iyudo ka wan gi wich kuot, kata kidwa dhi konyri kamoro matin tipo kiromo ng'ama kijana ma samoro en ori to miyo wa wich kuot. Koro akwayo sirikal ni kaber to mondo gidonje gikonywa e weche mag security obed motegno. Ai mar ariyo gikonywa e weche mag cho gi taya mar chiro. Security bende hapa ni okbeda ahinya, wadwani mondo security omedre mondo wabedi more secure than now. Wan go hospital, wan gi TTI pik kacha, gima koro wadwaro kabisa en TTI morie osi school mwalo kacha to gi light mani chiro Kolenyo kae. Mana kamano Nyakwaramogi gi Kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar Ng'e Gwengewa.
Erokamano kuom bedo kodwa, kik idhi mabor. Med keto ngane wang' jowi mari mar Ramogi, nikech kae ema juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano nya Millicent Adhiambo, kata kahero Nyaboma. Waka uyueyo machielo kapok wakelo ni weche tuke. Erokamano nya Eli Apudo, japuonj kanisa Emmanuel Center ACK Church, wacho nuneno kendo winjo weche manyien e yo makare, kendo imoso Reverend Dennis Opio kod jopuonj duto ma Ayengo Parish. Machielo bende David Obel kawuok Kipasi, Kanyadoto, Ramogi TV ler nyaka gwenge ma Kipasi. Aneno lendo kan go wadwa Moses Ndinya gi Daniel Audi kod mama Aska. Kaito Felix Awuor mawuok Ngere Kobita wacho ni nyathi molal Siayano, aparo ni ote nino nase somo. Ka ote machielo ka David ora ote mang'eny sana. I'm getting Ramogi loud and clear. Mano kowuok Luora Kagan ma Makalista Okoth. Haya, David Obel ote yoro chiegni 20 koro gipong'o ote mag ji ok nyal donjo. Waduogo gi weche mag tuke. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nitiere gima wakete iye ka madum mang'we ng'ar ni kute ma interfere kod olemo mar avocado. To winjo tik gini to chune ni nyaka donje i container ni. Koro kodogo wuogo oko makata ka sechegi abiro golo moko ubro neno mose mako mose tho. Olemo mar avocado na hero. Anya chamo kod alot, anyalo wiro kod mkati, bende anyalo chame kaka fruit. Na pimo lowoni mayudo no ber gi avocado. Kana tere mo pime to yudo ni avocado nyalo dhi kode maber moingo lembe mamoko. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Gonde ariyo manologi Declan Rice kod achiel mar Merino nokonyo Arsenal lo Real Madrid gonde 3 kuom